imiya data no daily ayudo walalo jogewa mang'eny. Koro adwaro mana ni serikal oduogie road safety, wa venture into road safety, kata waloso mana ndara machielo still accident nyalo mana oka kech gibro bedo kanyo, koro gibro dhi speed moingo kata mana 80 kilometers per hour. Gimo nyalo timo mana ni through jo matatu be akwayogi kod jotendgi wang'i how we can harmonize ourselves and regulation, wabed kanyakla. Ineno kaka wago mbaka sani kodgi ber, wanyalo ng'eyo kuma gikosonwa, wambe kuma wakosonegi to wakwayo ng'uono to wang'iso jogewa maparo ni barazas gi onego dhi across Kenya. Makaparo kaka jokombe gi wanyalo bedo kodgi piny, wachak Nairobi to odhie gwenge mamoko, wabedo gi jo boda boda kod maka magera go to wawuoyo be, wawinjo mbaka. Ing'eni nitiere kuma ng'ato bro nene ni yenyewe kaka ane makosoga to obro luwo chike. Alafu serikal boketo okang' mager e ndara mar ni giwe neglect ni giweyo gik moko kethore, ama ja boda boda wang'o gari oweye, ama ja matatu otuomo ng'ato, ngima ng'ato lal oweye. Wadwaro neno gigo kadhi e doho to bedo judged, because ing'eni joma ng'eny kata ok jo matatu iyudo ni kata jagari matindo gi kogwe japiko iyudo ni right seche moko, to lakini en ong'eyo ni ja boda boda ni onge ga driving license, onge ga insurance, koro inindo ne. Lakini sani aliek negi ni jogi wigi osechiew, to jogi watero school to kendo watego gi mang'eny e ndara ka masani masira mang'eny gi ubro neno mbele kaka obedo reduced, to wabro ng'iyo wadhi wuoyo kod jogewa at large. Yeah. Wacho kanyo makare ahinya. Morris, in korka kori winjo kanyo kaka jowetegi oseloso, kata kamano kapo ni serikal ok okawo okang' mano mar neno ni gikawo wachni motegno, kendo koro gineno ni ubedo piny mar mondo mi upor wach mondo ne kaka inyalo tiek gwandruok mosebedo e apeyni e kind jo boda boda kaachiel kod jo riemba geche mago mating'o jowuotha. Ondamo mane usewacho ni ubobedo